Hi fans, an iluonga ni Beryl Nyanyakach, aberi Nyanyakach nying mang'ere go e thum. Asebedo kane pap ka, lakini korona ema nong'ada kapok piny ong'eya sana, lakini atemo adwa ni ambe achopi mana kama jowa be chope. Atimo mos ne fans ga mane watch to network ema ong'adowa. Gimoro amora wene Nyasaye. Ng'ama nyalo dwaro thumbe ga miwinjo kamit momorigo, inyalo manye e YouTube, isearch Aberi Nyanyakach tiyudo thumbe ga midwaro go tiyudo ga yuda gin e YouTube. Manye Facebook account mara, isearch Beryl Nyanyakach, inyalo follow kanyo endo. Fans maga amedo konugo erokamano kuom sira, kuom bedo koda, musiko bedo koda, support mumiya. Aduoko nu erokamano, aneno ku umedaga support gi jotuka te mango. Umed ting'o talented band malo. Ero kamano.
Anybody? Twende.
to